kod Kogony. E kaunti no ma Kisumu koro dok ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e wi wach lowo mar molasses bang' ka yande ne Odinga ochiwo ekas 5 ne gedo mag udi ma nengogi ogonyore. Moko kuom jogweng'go yande ne obwogo chungo gedo mag udigo e lobno kane gikoni ne ochiwe e tok chik. Odiechieng' manyoro kotelnegi kod jagoro mar duol mar jodongo ma Kogony ne giluwo ni ok ging'eyo jogo manyocha ne loso e wi lobno ka gikoni en lowo ma ging'eyo nonro mare malong'o. Wan ok wang'eyo group miluongo ni Kisumu Welfare Association. Miyo statement mane gimiyo jo media, jo gazet en mar pachgi giwegi mondo gigerrego kigin. Bang' twak matut gi Kogony clan members, wadwani mondo wach kamani. Achiel, lowo ma Kisumu Molasses Plant ochung'e kendo bedo wagere udi manengogi yot ka en mar jo Kogony gi jo Korando. Lobni ne wachiwe ka ok ochunwa kendo sirikal nochulowa. Bang'e lobni sirikal nouso ni Kisumu Molasses Plant. Jomoko kuom jogo mane nigi lowo kanyo mane omiyo sirikal lopgi kendo ochulgi pod ngima kendo pod inyalo penjgi wach ma giwuo. Ng'ato ok onego wach ni owuoyo e lo dhoudi ariyo ma Kogony gi Korandogi. Ogada wacho ni lowono ma ilose wiyeno ne sirikal okawo higni mag 70 ma familia mane odar bende ne ochul omenda. Wan wayie gi mpango mantie mar gero udi manengogi yot e lowo mokiewo gi Molasses Plant. Mar abich, wapuoyo jatelo mar ODM Raila Odinga kuom golo lowo eka 5 mondo otimie project ni mabiro miyo jowa tich to kod udi manengogi yot. Omiyo ok wayie gi jogo madwaro mondo oti gi wach mar affordable housing project, wach mar udi manengogi yotgi mondo giyud go konyruok gin giwegi e yo moro amora. Patricia Obure kod Benedicto Odongo ma gin jogo ma bende ne ochiwo lopegi ne sirikal, jowacho ni ne ochulgi omenda e kinde mane chenro makamano ne dhi nyime. To joma dwaro ni mondo kik ger udigo onge sama gisebedo kod jodongo piny ma giwuoyo godo, gin pachgi giwegi. An awacho ni kanyo ne nitie Odondi Sao, nomiya kama nagere ot mane nochula pesa, mane nachamo pesa nero, pesa ne matinde wiyo wil godo kaka noromo. Ne wagero udi 2 gi jaoda, en ogero mare, an bende agero mare, mane ochulwa pesa kirembe ka. An Benedicto Odongo, wach ma awinjo kawuono ni akiaye mar ni ok nochulwa. An nomiya pesa ne modara adago kama chielo. Man lopa achiwo. Koro kata joma ok nochulgo kilem tato mar achiwo ne Raila mondo watime dongruok e Kogony sub-location. An nomiya Sh9,000. An thuolo. Kata kudhi e rekod udhi yudo. Wiye makia to chiko to namako. Kindeno. Ok kindeni. Imedo winjo weche matut e kor gwenge.